Ramogi TV, Nairobi. Seche matin mokalo somo mar chikego nochako dhi kidieny mar adek mabe nochako kadho kanyo omiyo sani koro en mane Senate koa kanyo tibiro mana chwale ne jatend piny Kenya mondo kete koke poro no kadho Senate kanyo. Kwa dhi mbele ni paro medo nyuolore ewi report mar NADCO e od bura ka koro jo od bura mamine kokalo riwruogi mar the Kenya Women Parliamentarians Association kata ke WOPA omako chung motegno ni ka ok onywand wach mar kwan maromre mar chwech mong'ere ni 2/3 gender rule to lipodno biro lwari e lowo. E kindeno jo od bura mamoko to mako chung ni lipodno nyaka chak mana gi pek mar ngima kod chuogo duol mar IBC maka tek to od bura biro bedo kod rakruok mojing. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Twak ewi lipot mar NADCO telo mar ariyo od bura mar Senate. Twak ma jo od bura mamine onyonre ni ngang e ka lipodno ok nyal nywando kwan mag chwech ahinya mag joma mine to mit ka ging'anji ne lipodno. Women of Kenya went and gave views around the 2/3 gender rule. For them to have come to the conclusion that they will not address this issue and put it aside is an insult to the women of Kenya. Speaker, the report is very clear on the matters gender. The specific recommendations the report has said is that the issue of the 2/3 gender rule is kicked out and given to a separate committee, a multi-sectoral committee that is supposed to come with a separate report which will be adopted or moved or supported or kicked out as a separate issue. And that is what needs to remain clear as we are talking on the matter of gender. Remembering that when the president was campaigning, he even promised women that it will be 50-50%. Jod bura mamoko to nokoni twak mar NADCO nyaka chake mana gi pek mar ngima e kod chuogo duol mar IBC kata odoko ni kweth ma Kenya kwanza to ni kod dwach gi lipodno. The issue of cost of living from our side is clear that the government must do what it takes as the government of the day to bring the cost of living down, to bring the cost of commodities down, to bring the cost of fuel down. Our position is very clear. One is that we must set a panel, select panel to reconstitute the IBC. Senator ma Nairobi Dwe Sifuna to medo ni Senate nyalo biro kalo lipodno mana kaka en kokalo winjruok mantiere kind duond buche. And products of bipartisanship, as the majority leader said yesterday in the floor of the Senate, can only be amended by bipartisan agreement. So the expectation is that either the report will be adopted as is, or that if indeed there are any amendments to be made to the report or to any of the proposed legislation under the report, then it has also to be a product of bipartisanship. Magitimore ka thoth mag jo od bura chano ng'anjo ne twak madhi ataro kod dwachgi. Kwa bet kacha waraba stamp. Sani wantiere dictatorship nation. Wantiere Ruto rule this country yo moro mok ber kabisa. Jakura magajwang kinde mathoth oganda oseneno ka jo od bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance wuok oko ka ginyiso kuno margi ne twak madhi e od bura. Ka e kindego ok gimor kod twak madhi nyime. Penjo maduong' en ni to nyaka karang'o ma kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka kweth makwedo biro bedo ka wuok oko kendo chiwo thuolo ne kweth ma Kenya kwanza mondo dhi nyime kod chenro mag twak. Bende nitiere orakenge kachiel kod rang'iny minyal keti mag kuno twak kendo bende thiro chenro mag od bura. E piny mar South Africa, kweth maketo serikal tesre bedo ewi kokgi, chung' gi keko kendo gi okoko ma ng'uko kata mana speaker tayo chenro mag twak. Gin okenge mage ma kweth maketo serikal tesre biro keto mar chopo dwaro mag jopiny manoyierogi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi. Bad migao machwalo gige thieth e pacho kae KEMSA chano yao